mpaka no dhi mbele to ka mpaka no chop onge gikone endless ila mani Raila gini timo gi jo UDA maana mpaka makumu chimo kumwae then you have to pull out and do something else. That's the same thing ma kimpidi be wacho nika ile mpaka mathoya imonge kama onge beginning and end to we will not engage in it. We will sit back and tell wabo jo piny kae to koro ketro jogo gidi serious counties go gidi serious monogoro kaja pinyo bet katigeni you blame squarely kero blame the governor mari ni jogi osebet ka you notice all along and you have never followed it up. You know mane momiyo pod wadok chien kata iwawang to wat mirimbo wadoko matin kech wageni kata kwa dhie ng'anyono to jo piny be mainyore ngeni jogi to gino ochuno gi gini pod gibo dhie osiptende mag wegi to jo piny mainyore timo bedo gi that patience kidogo but the patience is running out kamano. Daktari wan kodi kai kinde mane ng'anyo ma counties bende ne chakore mag lakteche kendo gino mane wacho daktari ni en nyasaye mar ariyo to nyasaye mar ariyo ni onge rent mochul onge school fee mochul ne nyathinde onge chiemo nyasaye mar ariyo ne thagore kabisa mano ne ywak mag lakteche kendo nun kodi kar kanyo ywak ma kamagi no chwalo nyaka e counties. En ang'o mano timore bang' winjruok nikech mano en thuolo mag kata dweche ariyo mokalo mano pogore kata dweche 6 kata 7 mokadho gino mano timore kinde ka muwuoyo kod county muwinjuru gik mopogore mantie to sani ywak ma untiere godo bende wadhi neno pogruok mantiere KMPDU